Ten County ma Siaya oseketo ikruok mowinjore ne bago tuke makelo kanyakla jotije ma kauntis duto ma pacho ka motisi ni KICOSCA mibiro bagi e pewe mopogore kamoting'o nyaka pewe mag sikunde e kauntino giko madweni. E twak mare gi jofwamb weche e kinde mane ochuo wang'e chenro mar ikruok madhi nyime e alap ma Ramogi Oginga Odinga e kaunti ma Siaya, jatend migawo mar tuke e kauntino Angeline Oduor owacho ni gigeto kwan welo mahewo gana 20 mawuok e kauntis 47 gino mabiro kelo ohala kod ochumi mar alworano ero kuom thuolo mar juma achiel kojiwo weg magawa kod johala mondo mi oikre makare mar rwako welo. Wadhi tugo tuke mopogre to kila tugo niga gi pawe mo oyiedhne ma ituge tugono. Omiyo adwa wacho ni wan gi kuonde tugo mokalo 20. Wasebedo gi twak maber gi wege ohala kendo wasewuoyo gi hotel owners, wasewuoyo gi institutions, niwach wan gi nyaka teams madhi ninde institutions mekwa mantiere, kendo jotende gi jo biashara gin ready. In fact, they are really looking forward mondo welo bi. Wase sensitize gi, ging'eyo the kind of welo mwadhi bedgo, ging'eyo the numbers, because timo estimates wanyalo bedo gi dhano mokalo 20,000.